TV. Nengo mamalo mar somo e pachoka pod en ohinga ni Japuonjre mariek to wuok e familia manweng'o gi ni piny chopo lek margi. Japuonjre Brighton Otieno mawuok e ward Makakrao e kar chung' od bura ma Suna East e kaunti ma Migori mane oyudo grade mar A- e penj maduong' mar klas 12 higa ma okalo, nyaka sani pok odonjo e mbalariany nikech onge mar omenda ka sani otimo mana tije lwedo e kor gwenge. Jafombo marwa George Juma ne otwak kod japuonjre no ma podi obet e dhoot kendo mae sigande. Nengo mamalo ma somo kuonde mag tiegruok e pacho kae moting'o mbalariany osebedo ohinga maduong' ne jopuonjre mondo ochop legi mar somo. Chenro mar jopuonjre e mbalariany maonge ka University New Funding Model koro medo nego geno mag jopuonjre mathoth mawuok e familia go manweng'o gi ni piny. Funding model machon ne ber ahinya ka ing'iyo gi masa kich sani kuma visa mamiyo kata bed ni mokende oket obed maloko piny duong' en mae nyalo timore nyathi jadhier oyudo thuolo makare mar somo malo mar somo nyaka sani nitie jopuonj mawuok e familia manweng'o gi ni piny mane okalo klas 12 to pok oyudo thuolo mar donjo e mbalariany nikech onge somo. Brighton Otieno mane oyudo klas 12 mawuok gi ni piny pok somo e mbalariany. Penda her moro achaka duro kuma nae kakrapaka mateka makelo jok moko onge Chino mawuok e wuono Makakrao no Suna East county gi mondo kodhi otim kosno mar computer science mbalariany ma Moi kane onjo mbalariany tarik 20 mar aboro mar higani. Kata kamano onge mar omenda omiyo pod en pacho. Sani timo tije ting'o mjengo ka bende geno mar donjo mbalariany onge. University mar Moi ne donjo tarik 26 dwe mar to pok adonjo nikech ne an gi fee mar donjo kono. Naseparo mar we somba mondo samoro adhi amany kata kimoro manyakonya mondo ayud fees no. Osewuok apisa mag josiasa grupo gi kaunti ma Migori ka omanyo kony. Kata kamano geno koro pok ochopo. Pod entie kod gombo mar chopo lek mare mar bedo jalony e weche go mag kompyuta, lony moyni ka oyudo to godo e kind oganda. Chieng' moro piny ma to mi ka wanya yudo technology kata dongruok manyalo konyo e tuoche machalo kaka kansa to nyalo bedo maber ahinya. Otieno ma odak kod min mare Herana Chieng' Wanje wach ni kata mana somo mare e skul mar Mangu ne osir kod jopuonjego e skul mar Mangu. Anyo mar sura mbele University kata gavana wa mantie ka wi okonyna wuoda ni ochopo ne kama nodwa chope. Juma TV Migori. Gejwang' yina mar mondo mi akaw yo manyien mago imore otieno makawuono kata kamano asoma ne